Agoni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo mondo wawuoye wachne. Adwa nasom kamoro kowuokie Mika 5:2. Adwa nasom buk mar Mika 5:2. Wacho niya: Bethlehem Efratha, in e dala matinie moloyo miech Juda duto, to kuomi ema jatend Israel biro wuokie, ma anywolane nitie nyaka nene. Awacho ni mondo walre kuom Mika 5:2. Yesu ja-Nazareth, kaka piny thoro pimo wachne mar nyuol tarik 25 Desemba, heka mar dwe ni thoth ji e pinje duto e Kenya, e pinje duto kiwe Kenya kende, githoro mondo giwuo e nyuol mar Yesu, sana sana pinje mag tie Ukristo. Kore mabe chunya neno ni galerie kanyo matin, ka ok ang'isi odiechieng' gi dwe gi higa manonyuole, tadwa dang'isi tiende momiyo nyuol Yesu kelo nwa ohala wan dhano. Apako Nyasaye maduong' moloyo. Adwa na wachni wach moriere tin mondo iwinja. Kapok onyuol Yesu, to kore gi jonabi mang'eny mokalo 10 biro mare. Mika neno Yesu kodong' higni 800 gi wiye tinyuole, to wacho ni Bethlehem Efratha ok itin kum dhoudi manie dhod Juda, nikech kuomi kanyo ema nonyuolie ruoth manorit piny ngima gi kwe nyaka chieng'. Pok onyuol Yesu, Isaya Buda mos neno Yesu kodong' higni 748, kowacho niya: mano ng'a mawuok e piny Bosra ma lepi otimo remo. Kisomo 53 Isaya no, to wacho ni en ng'a moseyie wach mwalando, kendo wacho kaka Yesu noneno chandruok, kaka chwat manochwade nochango tuochewa, kaka noting'o midhiero gi chandruok wa kodhigo. Wang'e ne onge chia manyalo ywa ng'ato nikech del manochwadego motimo remo. Isaya neno Yesu kodong' higni 748. Jonabi mang'eny onene kapok onyuole, kapod odong' higni turi. Daniel kanie piny Babulon, e piny twech, neno Yesu kodong' higni mang'eny, kendo nene kobetie kome mar ng'ado bura, ka wiye chalo yie rombo. Onene ka duonde wuok aora, kendo onene kong'ado ni piny bura. Daniel nene, pok onyuole to Daniel ochako nene. Jok ma wuoyo kuom gigi ok nodak kanyachiel, gidak e pinje mopogore, kinde mopogore. Isaya gi Daniel ok ne gin kanyachiel. Jeremia nene ka bad yath maloth, nene ka bad yath maloth. To ka wang'iyo chakruok, to Musa ma wuod Yukabeth ma be janabi, be nene koyadho olemo, ma kikawo olembe michamo to chango tuoche te. Mano en Musa nene kendo wuoyo ni opidhe kind aoche ma onge samo nyalo tuoe. To mano be kaka ng'eye ni en. We wachni, ka karama en, to ka koro idwa nyuole,
donge piny nyaka bed gi ikruok, nikech the word Messiah tiende ni jalno mowir. Apako Nyasaye maduong' mamiyo fwenyruok, jalno mowir. Ok okawo mo to wirego, adwa ni winja, be ok ago wir mar mo, tawacho ni wire kod roho. Wir ok nyal biro ka onge mission ma Nyasaye ori mondo itim. No wire, no kete tenge, ne en janasir moket tenge kata mojwang' ni tich Nyasaye. Pok onyuole, to aneno ka inene gi jonabi madongo manotelo. Apako Nyasaye maduong'. Malaki kisomo 3 tichak isomo 4, Malaki wacho niya, ka kinde mar ruodh no chiegni, ibiro or jal mago milome, jatangazo telo mayaw yo ni jalno mabiro. Adiera kapok nonyuole, ne waneno Johana Jabatiso kalando kodong' e thim, ochiwre lando wach noganda ma wigi tek moseng'anyo, kochamo gik mojwang' e aora, wuok oko, okoni kaka roho pong'a, osegola dalawa, dala manyocha dakie maber, dala maonge gima chando. Wuon Johana ne ng'ama nigi pesa, Zakaria. To ne Johana karo pong'o bondo land ni jal moro biro, nojwang'o moko madala gi modhieb thim. Johana no be ne janabi, en bende neno Yesu, simba ka Juda, osiep Ibrahim, osiep Daudi ka Jesse. Daudi wacho niya, aneno ruodha kani kod Nyasaye, oneno Yesu to pok onyuole. Kinde Daudi nyaka nyuol Yesu okalo higni 1,000. Kore konyuole, Daudi to nene Yesu ni Jo-Israel magin joka Jakobo dhoudi 12 ne nie twech mar Jo-Roma, kichwadogi, gitiyo to gigolo suru, to gin gidong' gi gik mojwang' ema gichamo. To loch mar joka Roma to yieng' pile. Higni turi kane gidwaro ng'ama biro konyogi. Jonabi ma wacho ka nokoro ni Nyasaye biro kelo ng'ama iluongo ni Messiah, tiende ni the anointed king. Apako Yesu ja Nazareth mabiro chako kelo tend Daudi ka Jesse mondo ne Jerusalem. Ne giparo ni Yesu dhi biro ringruok koa e polo moriere ka gima onore e pinyni. Ne giparo ni Yesu dhi biro mondo golgi e lwet Jo-Roma. Ajabu, nigi mipango mopogore. Odonjo e nyako Maria mowuok e dala jomodhier, nyako maonge geno, to ritore maber nikech nolandi ni kuom nyi Juda achiel biro mako ich mar wuoyi no. E kindego nyiri noritore, to Yesu nokalo modhi e dala jodhier, dala jochan. Gimomiyo wacho ni en jochan, sama nonyuol Yesu, gima ne timgo misango notamore.
dugla mang'amo dhiere mane dhi ge mbele jodolo ema wuon Yesu mamen Joseph gi Maria nodhi go duong' kod pak gi loch gi teko kod nyalo dog ni Yesu thuon. Duong' dog ni sima madhor Juda nyakwar Jesse. Apako kingi manitie pile. Adwan wawuok kodi kamano kwadhi kodi mondo iwinja. Awacho niya, Yesu sama mon noritore, nyi jo Juda oritore, to ka gir hawi, en gir hawi. E gini winjo kama macha wacho ni Maria niya, ija hawi. Ng'ama ja hawi en ng'ama chanadi. Ng'ama oko deserve gimoyudo no. Inyalo wuotho ndara tipo kirado galofu mano olwar ni ng'ato onge gimitimo mondo iyud alofu no, mano hawi. Maria onge gima notimo maber momiyo noting'o Yesu, ne hawi. E gini neno ke Elizabeth kone ni ja hawi kuom mon. You are a lucky woman. Tuongo dog ni sima madhor Juda. Awinja mos adwa wuoyo kuom jal monyuol otieno sa auchiel kosemak ichne chieng'o no ne ng'ato golo wach ne Augusto ni ne en ruodh jo-Roma manorito gweng' mar Bethlehem. En manorito eneo no. Ugolo chik ni mondo ng'ato ka ng'ato kwani e dhoodgi. Ugolo chik ni ng'ata ng'ata obed jadak Israel ikwano, obed ja Israel ikwano, obed ja Rumi ikwano, obed ja Grik ikwano, obed ng'ama oa e piny moro to tek nodak e Israel e bwo loch jo-Rumi ikwane. To mae momiyo Joseph gi Maria kodong' gi sete to nyuol odhi kong'eyo ni kinde ne osegik. Polo ling', piny oling'. Kisomo Fweny 12 to wacho ni jachien oikore ni jal midwa nyuolno mondo tieki. Okwongo ka Herode mokawo Herode kaka chombo modwa tieko go Yesu. We wacho ni dhako ni odhi gi chuore koidho kanyna. Kane gichopo Bethlehem otieno sa auchiel, ka Maria gi Joseph nosekwan, to Yesu onyuol ka kwan owe oko. Ok ne nyal kwane. Oja Juda e roho. Tadiera en wuod wuon polo. Ok ne nyal kwane. Temo miyo nyaka kawuono pok oyud nying Yesu kuom nyithindo manonyuol e chieng'no, nikech onyuole ka kweno nosetimore. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni polo, jal ma pando siri magi gik madongo monego wang'e. Apako misinga moyawnwa fwenyruogno okinyi sani. Duong' odog ni sima madhod Juda. Apako jal manitie. Apako osiepna manigi lweny. Yesu mawuoyo kuome sano muocho take. Ajabu ng'iyo kaminyalo wuon gi ong'iyo kaminyalo nyuole onge. Kata sani nitie jomodagi ni Yesu ok nyal nyuole chunygi kanyo. Odagi otho gi juogeno, othogo odagi otho gi konge. Kendo ka wuoye to wacho ni wuoye konga. Unu chai mumadho ka wuoyega. Chai wamadho. To chai pok oswago wiya mitaro. Chai amadho. To chai pok omiyo dhogo pusore mayanyo maro. Chai amadho.
to chai pok omiya lae long, chaya madho, to chai pok omiyo chaya, to in dongi neno ka gimimadho no okaw gired mari oteto piny, to in jal mane ji oluoro. Noyud kaka minyalo nyuole onge. Ajabo dongo ka nyathi kich. Otieno no Maria oyudo mana kar kund dhok kama otweroe, to twe dhok, to twe rombe, to twe diek. Chieng'o no diek ema nokwongo neno. Ajabu ja Nazareth kod rombe. Ing'e tiende diek ema ne yang'o kitimogo misengini, gi rombe gini ema ne gikwongo gikwo, giwacho ni jowadwa yang'o wa ol go, rembu osechwer aming'a, weye jal monyuol kani rembi ochwer once and for all. Tuong kod pak elocho dog ni simba ma dhod Juda nyakwar Jesse. Rombe gi diek ema nokwongo yudo ng'wono. Ajabu ja Nazareth yawuoyi owuok e piny Babylon adek manosomo muma mar Daniel, gifwenyo ni gima Daniel nokoro chope wang'e. Kanonyuole sulwe nochung' malo, ne giluwo sulwe ma giyudo, giting'o gik mabeyo, giting'o mani men oboke makech miswago sama imadhe, to jo-Israel parago lit mane gikale e lwet Farao. To Yesu noterne mano nang'o? Ne iparogo lit kod masiche manodhi kale ngimane. Nokelne silva matiende nang'o? Ochung' ni ruoth, royal family. Yesu ne ruoth, nokelne kanyo. Yesu no nokelne ka joka biye duong', olame kapod onyathi, en gi one day tiwuoyo osekulre lame. Nyuolne no nokelo confusion, hesitas, sulwe ma ipolo achiel nothinyore kabedo janeno ni jal moro nyuol Bethlehem. Jokwath mane kwayo nobedo janeno ni wach mane Isayo koro ochope wang'e. Nobedo janeno ni wach mane Mika koro ochope wang'e. Nyuol Yesu ema miyo wang' warruok. Dine ok onyuole, dine ok otho, nyuol mare omiyo wageno ni jal manokor nosenyuole, odongo motimo nigi ranyisi mae to tho moike. Odiechieng' mar adek nochier oko. Yesu no emoyalo. Onge yalo ka Yesu onge iye, onge yalo ka Yesu onge. To we awachni gimomiyo wayalo Yesu, onge gima osepimego moyud noloye. Osepime gi miere manokwamo, ma ong'e ni onge jachung' mane yawuoyi ringe moweyo gunda. Wagogni notamre macha dala mokwadogie. To Yesu osejolo mierego moting'o malo. Gimomiyo wayalo Yesu, manochiero loyo tho. Wasenene kochiero jomotho ma ji oseywago, mosebet piny e tie yien, mogo bajet mariko kochako chung' mowuotho. Gimomiyo wayalo Yesu, wasenene kochango tuoche mag athma, kor mathung' mobedo mangima. Wasenene kochango randulme malware mach to lware pi mochango. Gimomiyo wayalo Yesu, oseduoko mon mosefundnegi
moketie dhoot moluong uba bondo dhi guthurgi. To Yesu ni olugo chuore modogo rwako masigo iye muyalo Yesu. Enie chier kendo enie ngima. Ng'amo geno kuome dhi e polo koduogo gi piny ruodhe. Jomoyie koting'o dhigo. Owacho niya, nyuol Yesu okelo ohala ni rombe, ni diek, ni dhok. To ka dhiang' ema ware tho, ka diel ema gole yang mag misengini, to an dongo konya moloyo duong'o dogni simba. Manyakwa Jese, jal mabadi otimo nyinyo, omuga no, jal mayamo luoro, awuoyo kuome. Sama nonyuole, dongo ka ruoth omiye, ka Nyasaye omiye ng'wono ni ji, to miye ng'wono e mbele Nyasaye. Odongo higni 12, oketo jodongo piny hekalu Jerusalem, opuonjo jodongo puonj mamalo. To jogi be osomo, to challenge gi. En gi rieko mar polo. Yesu no, ka ng'ato yude kata sombe tin, pachi to bedo mariek. Yesu ka ng'ato yudo kata ji obuoni e anyuola ni no mawacho ni nono, obiro kelo ma ji wuor nono, iyudo kanye. Ka Yesu kelo, ojamuomre ang'eye. Kata odeko, Yesu timo. Yesu no chopo ndalo 30, ochopo higni 30, kokonyo min gi. Odak Nazareth kama onge geno, ogo oranda, otimo tije mag useramala, onge gi kama omako podi. Chunye to wacho, Nyasaye losna kinde. Aneno kama ka joricho kalo, to ng'ama resogi onge. Chike mane miyo Musa 303 pok oreso jogi. Chikego ema medo nego gi matek. Nyasaye miya ng'wono ndalo chopi. Ka nochopo higni 30, Johana Jabatiso oselando biro mar Yesu. Tiso ji aora Jordan. Joricho kalo to dhi, to richo dong' adong'a. Jonek kale pi to dok, richo dong' adong'a. Josolo osuru kale pi to dok, richo dong' adong'a. To sama ne Yesu ja Nazareth mapok otimo richo, okalo kochimo Johana tir e aora Jordan, polo nochung', piny noling', batiso mar we richo nochung' gi kanyo. Ajabu, jal makandho ne duong' ochimo pi tir. Sama notimo Johana, mbi mar remo, loch manoting'o, nogoyo Johana gi mbi ma Johana obuok. Okona setiso ji jolweny, to pok arado gi ma e nyaromo no. Anene gi wang'a. Jal ma Daniel ne ok oneno gi wang'e. Isaya nonene lek to ok oneno gi wang'e. Jeremia nonene lek to ok oneno gi wang'e. Ezekia nonene lek to ok oneno gi wang'e. To ata nene ma en apako Nyasaye maduong'. Sano ema Johana nokawo Yesu, okwongo dagi. Iduong' mohinga, ok anyal kulora mondo agony wuoche tiendi. Ok anyal kawi alutie pi. Achiel, naluto joricho, to iti onge richo. Adhi luti nang'o? Yesu koni winja, luta mondo gimondiko chop kare. No luto Yesu ja Nazareth e pi ma Yesu wuok. Sama Yesu nochung' e pi,
akuru maler mano roho ja Nazareth no pio kuome Yesu no chopo gimondiki Muma mar Isaya 61 ni roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma. Roho no donjo kuome to sano polo no yaore mababu wuoyo mane wuoda mahero kendo mageno yeuru kuome. Yesu no enie geno monego wayie kuome. Kata lweny ger to Yesu, kata piny ber Yesu, kata ituo Yesu, kata ma ilo Yesu, kata iriembie lo Yesu, kata iriembie dalano Yesu, kata nyathi otami Yesu, kata wich wuodi olokore Yesu, kata kong'orano dalani Yesu, kata tich otami to in gi certificate Yesu, mano kende e duoko mar ngimani. Apako Nyasaye maduong'. Aneno kone galam osewuoyo nyuolne, osewuoyo nyalone, osewuoyo kamogikieno ni galam nye gi jomoko mawacho niya adiera kara nyuol ni okelo na ngima, asechandra takia Yesu kawuono konya. We alamni nyingi Yesu Kristo ja Nazareth. Apako nyaloni moshiko. Erokamano Ruoth kuom satimo ng'wono ni mama mang'iano, dichuo mang'iano ng'eyo malong'o ni Yesu emomiyo ngima. Yesu manonyuol otieko te. Nyasaye timne ng'wono. Pare ode kanyo, par chuore, par nyathine, par tije, par ode, par dalagi. Nyasaye maduong' gimodwaro no mondo timore. Nyasaye mar iwuoro. Iparna mos musiepna kochimo chokruok e piny ringa kagoya. Nyasaye ma chung kode, chung gi jolweny ja James kadi e piny Kabiria, ichung'na gi jolweny. Nyasaye maduong' ichung'na gi mama Maselina Piyo ma jaoda kani e piny dala Rambugu kanyo. Chung'na gi Collins ma wuod dero, ichung'na gi mama Nyasembo Nyawera, chung'na kode, chung'na gi Eunice Manyalego Machialego kodak e piny Kianda e piny Kibera kanyo. Chung'na gi jotichni, chung'na gi kanisa mar The Finished Work at Calvary Ministry e piny duto, e Kenya duto. Ichung'na gi kendi igwedho gi Nyasaye, igwedho nyaka jo Lolwe mochiwo thuolo mondo yale wach Nyasaye. Alamo kan kod yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Ng'ama dwara mondo wawuogo, mae namba na 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Nyasaye ogwedhi kigochona wabiro lare wach ma in go kata in gi chandruok. Gisani tayalo e piny Nairobi kamiluongo no Olympic Kibera. Arwaki e kanisa Jumapil. Ka in kod wach moro to bi mondo walam Nyasaye, mondo alam ni Nyasaye mondo Ruoth otimni ono. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Shalom, shalom.